is very interesting. Akaona kama knock kabisa mwana wa sisi ndio Ubiru ne en ng'at maduong'. To biro kuwuok akom chielo to koduogo chopo piny kar rachunyo, to yudo ka dhoudi, oyudo ka rachunyo wuon nosebet, basto yudo dhoudi moko nosego tach e kar chunyo. To kodonjo, to donjo e piny kar moluongo ni Mukaya, e dhoodgi ariyo yiere piny kokoth kocha, mano ka Asewe Nyar Gang'o, mano ne miyo, ka gin kod Muna ni e Oredo, kidhi piny kar chunyo kocha ibiro winjo dhot moro. Koro kubiro to basto mier machon, joma chon kane isebedo e dala ng'ato, mibedo jatich, mitiyo, to ne believe ni nyaka nyumbni kopetho misumba tiketho dalano. Koro biro ka bedo kanyo tiyo, konyo tije mag dala achiel adek, mobedo maduong' ma koro osebedo maduong', ok onyombo kotin, onyombo ka koro en ng'ama age kabisa, nikech notiyo e hani. Koro kosenyo sijeje kidhi kubiro ibiro yudo center moro. Koro apiro malo animo osome to ado nyaka kambo en kai kubiro ibsenyo rest sije amin piyo gadongo ni no chako nyuol nyako moro kata kano no awilo nyako moro no nyuol kata mano biro dhi mbele. Koro Muna gi wagwe machon gi jodongo moro okuong kata ikuongo, koro ne gisedak kaka owete gi nyimine, nok ginyal kawre. Kidhi kar chonyo kuno to gin jodak lakini ok ginyuomre. Oredo gi Obiero, mano Kubiero, ok ginyuomre nikech nosegine. Kubiero nyuolo thundi kanye ma Professor Akeyo Molo wuoke, and it's a location morit kod chief. Kanyo be gin kod primary schools bende mang'eny, Kibaga, Kagai, Kingi, Sanda, kaachiel kod Wagwe secondary ni mana kanyo. Gin kod health center, Wagwe health center en gweng' ma beto yarore kabisa, en tiri mwalo west kara piny kara chonyo. Wagwe ogolo joma thoth ahinya, kata mana an nyake Kubiero iwinja anane Kubiero. Wach mano mako dhoga seche mana timo nonro mar Wagwe Kubiero ni sijenje pile johero ga miyo kendo ohero ga ting'o kar miyo malo. Sijenje ma en center ma bende main apiyo Gobiero momiyo Wagwe oyarore modongo mogikeni. Sijenje center no kidhi to thimba sijenje no thirno ok odongo. Koro jo Kubiero time uru gimoro mondo center no miluongo ni sijenje ma en nying mama mung'eru go ochale ka center. Odok mana piny kinde ka kinde mana ndonge ne jo Kubiero. To tinda achaka dog e piny west karachonyo northward kamoro miluongo ni Kubiero Adoch. Masigand Kubiero odagi loch. Kubiero odagi loch. Nikech nwa yodi chama chimi miluongo ni Kubiero. Yes. Kubiero kata ka dudhi gadhula ginok logi. Bol tek ahinya kindi ka Wagwe gi Kanjira. Lich jok ma dhi loyo jok Kanjira. En mit wait. Jok Kanjira mi go pile. En mipira mokrum ka. Runge ti in a different. Ya wa mit ko sok mit jok ma dala fen. Totinda. Ati. Itu mana pala pe? Dala fen. Aduh mapal. Yes. Akau yumi. Matra amenyo beli kamar pada di. Kalau lima tahun kita ni kan geran di Jawa pada kapan? Kita jauh kamu tu nyaka nyumbuni. Ini kalau ni nyaka mungkin pedalan kata mungkin dua no. Tak bisa. Mana kita ni John? Dala fen. Yes. Mana ni ada kuliah Korea? Macam. Kalau jadi di sini kita Kubiero di Jawa kawan. Oh. Di Jawa kawan. Pero watu gimana mora area no watu gimana dia dah sini dia membera gimana orang ke dia orang ke Korea doga. Membera ke jok mana ke mado koko dan mana ru setio mana Korea ke di Kubiero. Asante Dala FM. Yes. Ya ru dala. Oh ya ya. Ma itu muni lo dia. Brand gumba. Ma lo dia, mana boleh dia. Macam apa ini, Pak?
mos na fada Akao Brian Gumba. aba jio maber woni ke dala maber ke dala ma ko pin mos na mano ke pa MCS Samuel Otieno Mbogo de mo ke dala FM ke jama ko test Ndio kama mos na mheshimiwa Dala FM. wonya bo mos na fada kanye mabuti Akao Ken Gode. ngore andu kagan fada Anti. arumi yo kanjira Nyomore. mora ni kitopira negi goma kulorwa Yeah, kone Loren pira meketho gitulo. ayie kod yesi pengi gi kakara chwanya tes ma piny te winjo kingeyo kata kara chwanya ken Ndio kama na nyawakre gi Dala FM. suru dala sam Yes, machini. pastor boss said Marco Buramaso. Good morning, Pastor. Morning to you. Yes. How are you? Fine, how are you? Thank you. I appreciate you, man. Kijana madundo wacho. Mano ganda wa luokino no kafano ber. Mano juok luo. Mogwi kubiro kanya winjo kondono. Angeni kuru kuru be uma malo. Eh.